Weche motie yo manyien gi Coco Entertainment, Moti gi Alex Mapangala. Osaore nyakwara moge juang marwaki winjo weche manyien yono maradimba en an jalendo mari Alex Mapangala. Weche manyien makawuono nyakwara moge juang manie mesa wa kaeri abro bedo kami nonro mag MCs mabende tie piny Kenya kaeri kod pinje maoko ma otenore kod MC Ogina Koko. Abro bedo kachako gi sigand MC Ogina Koko kod tijene manotimo chien kacha ero. MC Ogina Koko ma en CEO mar Coco Entertainment nyakwara moge juang maka mar 1557 kinyalo paro no usoma na yadho yie siringutu kod atego. Bang' mano ero e 1558 no yao ka wuoch mar ndege kuma noluoke ndege kendo dine tie ndege. 1560 nyakwara moge juang bang' kane sirikal ma Israel noselando ni futo mar kor yamb lwasi ne galagala ma ndeke nok nyal ringo. MC Ogina Koko nochako chwako kong andwayo. Bang' mano kanoweyo chwako kong andwayo e mwaka gana achiel prauchiel kod abich nodonje komedi kuma bende noringo e tunge piny duto. E mwaka mar 1660 nyakwara moge juang kane Ogina Koko limo Germany noyudo ka MC Amata ne tiyo e garaj mar meli kuma bende MC Amata ne loso mende madongo dongo. MC Amata ema noloso meli moro maduong' manoting'o ji 4,000 nyakwara moge juang. Kete manaka ni bang' nyiri machuok wadhi nyime. Imedo winjo weche motie yo manyien gi Alex Mapangala. E mwaka mar gana achiel prauchiel kod abich kane MC Ogina Koko nodhi e piny mar Paris noyudo MC Jendeke ka loso gach reru kendo MC Jendeke ne mekanik maduong' mokalo e piny mar Paris kuma bende nomake lwete. Bang' mano ero Ogina Koko nokowe wuodhene maka korkacha nodhi e piny mar Australia kuma nodhi e yore mag ng'iyo weche mag pur kuma bende norome gi Alex Mapangala mane japur nyim mathiring'ini nyakwara moge juang kendo ne nyime chieke ngalo manyime. Bang' mano ero kanodhi Congo noyudo MC Owidhi Nyarombo mabende ne tiye muchari kendo nomako lwete ka kanyo nyakwara moge juang. Owidhi Nyarombo ng'ano mabende ong'e kaka bere loso ji kendo ng'ano mathiring'iny ahinya. Bang' mano 1670 kanoromo gi MC Jakalo yo piny mar Lebanon katwang'o kanzu kuma bende nouse kanzu ne orieche makono. MC Ogina Koko nokowe wuodhene maka korkacha kanolemo piny mar Portugal noyudo MC Zoom Kapita katimo kiluwa mag rech kendo Zoom Kapita ema wacho ni yie ne pong' mokalo nyakwara moge juang. Ogina Koko noromo go Zoom kodhi ng'iewo mbuta. Kik idhi mabor nyakwara moge juang ni weche gi githoth kendo gidonjo kae kaka sadhi. E limbe mane MC Ogina Koko timo e piny mar London noromo gi Daddy Pizzo mabende nilendo ne jo nyaingine nyakwara moge juang kinyalo paro jo nyaingine gin jogo matimo ohala maka korkacha kuma bende kowuok kanyo koduogo e piny Afrika kaeri nodhi olimo piny mar Lesotho kuma norome gi MC nyakwa Jabilo. Asango winyo kane ni Afghanistan nogoyo simu kendo nokwayo mondo mi jatelo MC Ogina Koko dhi olime mondo dhi omuode nguru kuma norege niang nyakwara moge juang. Otamwang' mogo kano winjo ni Ogina Koko ni Afghanistan ne wuok kachiel kowuok Turkey kuma nogoye gagi kendo nodhi molimo jatelo. Kamano ero kaka Ogina Koko nomako lwet MC Otamo Mogo kod jogo duto ma kwano nigo nyakwara moge juang mondo gidonje Coco Entertainment. En adieri malich mokalo weche go duto mise winjo kuom Coco Entertainment. Adieri makende ni komedi motimo kanyakla weche mag lando ohala kachiel kod mor mogundho duto yudore mane Coco Entertainment.